President bro dhi fish market manyocha sirikal gero Homa Bay. Ok en project manyien. Odwa nyisa ni jo ohala ma Homa Bay ok dwar market ma Homa Bay. President bende bro dhi launch ndara ma ring road mar Osenga. Koro kawuono odwa bet ka ratili ka to cha owacho ni mano gima president ok owinjo dhi launch, en gima no sekete pesa, en project mosechakore ma president dhi launch. Ting'e ni president ka ok owuotho e piny. To wabro chako wacho ni president en obeda beda Nairobi kuno. Be ong'eyo kata kaka wachalo. Nyaka owuothi e piny. To bende ok owuothi ni ka genzi magi projects manosechaki. To bende ok ochuno ni ka president dhi kamoro ni nyaka koro pesa modhi tiyo godo ni koro ni mago pesa mokethre. Ok en pesa mokethre, magi pesa ma circulate economy. Kata obedo early campaign, kata late campaign, kata ndalo mage, onge chieng' mane president oweyo ma ok nyal wuotho e pinye. Ma an amor kabisa ni osedhi coast, osedhi western, osedhi Mount Kenya, osedhi Kisii. Sani koro duogo odwa limo pinje ma Nyanza, ma luo Nyanza. Obro dhi Homa Bay County, Migori County, Kisumu County, Siaya County. To kuondgo te odhi nyaka apani Mageta, ma odhi launch solar powered electricity ma Mageta. Mano bende ng'ama wiye ber adieli nyalo biro ratili ka wacho ni president kik dhi kuondgo mondo mi kik projects go dhi mbele. Mago kendo ber ni ka president odhi kuondgo to miyo projects go jingo ni nyaka koro gitimango. Gitimre magirum mondo konjo piny. Karuno dwa ne konjo piny nango. Akegi momiyo ne ini ni konjo penjo. Ane mapenjo bara akegi momiyo ogara ne wacho ni ma chal ka gima otime samo kuwinjo. Ok ni chal ka gima ogado wacho ni wabire ratili wacho adier. Yes. Adier ni bado watimango. All right. Kae to nyoro bende nyo yiero jotelo mamoko e cabinet ma Nyanza. Opiyo Wandayi, John Mbadi. Ka giloso lemo mar Thanksgiving ma president dhiye kuno moko gi. Ka president odhi olimo John Mbadi e Gwasi kotimo Thanksgiving. Nikech en gima wamor, kendo wamor kabisa ka josuba wamor ka jo Homa Bay. Kodhi Siaya odhi Thanksgiving mar Opiyo Wandayi. Ere makosa. Okay. Igen seche moko gima chando wa. Apani matunga kuwinje maber. Gima chando wa. No. Iwacho ni projects en ketho pesa. Ni owinjo bedi e desk ne mondo mi oti nikech kamoro ni kani sirikal owinjo bed ka mondo kungolo iwinjo president en ng'ama tiyo kendo orito piny kamoro amora mentiere. Koda en Mfangano kata en Mount Kenya kuma entiere no. Okay. Mani office president. All right. Onge gima ok nyal timo kobedo kanyo. Tu iwinjo Joy. Yes. An gima jothuro owinjo bed godo paro. Ni siasa ok en ga pingo. Ok en ga manyo rach sate. Nitiere moko bende nyaka wajiw jothuro kendo sani adwa ni mondo mi amed jiwo jothurwa owuog oko o receive president. Awinjo kan nitiere penjo moko midwa penjo mbele kanyo tabro duoki. Erokamano. Apodan gi penjo mathoth koka ratilo chakore. Oganda ni nitiere gi wach moro ma odwa ni mondo yes. Ng'eni matunga ok owinjo gima temo wacho. Wacho ni president Ruto nigi thuolo mar wuotho e Kenya ka e kona mora mora. Kendo biro Ruto Nyanza en gima wan warwako nikech mane president moseyier. But kaluwore gi kano otimore nyoro chien kachacha. And pok was stabilize economy marwa nyaka sechegi. Mga sama wuoyo kodi kani ka winja barika ta winjo kan tijo puonj mok dwa dhi e class awinjo kan tiyo gik matimore ma pod affect mana marwa. Ingeni Kenya ka gima nyaka wayiere gi matunga is just one. Pi en project motim gi piny owacho mar Kenya. To kendo ngama nyalo yawo pigno en mana president. Ngama nyalo opogore kode onge. But ingeni pigno yawo to joma mudho nyaka dhi school. Jopuonjwa nyaka bed ne yudo msara. Maparo ni kinu weche moko kada machalo mek education gi. Joma tuo nyaka yud thieth. Koro president kana wuothe piny olimo kone gi kocha but gik ma nyaka omi priority. Iwinjo. Wan ka jo Nyanza ma tielo mogik
kata mokwongo ma wakwongo bedo ni oyier ministers e party mane ok marwa kendo wasebedo kwagoro kamano kabisa ne piny owacho kuom timo gima chalo kamano nikech wadwa ni wa unite piny obed gimoro achiel to nitie gik moko ma samoro ok inyal timo kata for example kata ka in gi jatuo kata ka jaodi otho kata ka jathini ok inyal wuok idhi tim gima chielo kocha gimikwongo itimo en ni kwongo ing'iyo ni to odwa ni wa arrange machal nade. Number one, an asebedo management for so long. Matunga be nitie management ong'ama ng'eyo. But gima timore ga ni samoro ok inyal wuok e ofisi, ka ofisi ne dwa wang'. Nyaka itim some repairs. Koro wuotho mar mheshimiwa president wuotho Nyanza warwako to gima no kondike ratil ka en ni to ma dimiyo kawo Nyanza mondo kete mfukune. Mane mobro koni man to samoro gik motimogo to ok nyal miyo kawo Nyanza nikech mokwongo lenge na miyo Matunga seche mang'eny. No onge shida. Ana penjo wanyalo interject seche moko mondo imed jiwo. Wamed jiwo kamoro kae. Yes. Gima Matunga nyaka ng'e ni wantie democratic right marwa kaka josiasa. Ni nitie joma nyalo bedo nyoro nawinjo ka president wuoyo. Nowacho ni nawinjo ka president wacho ni en owuon nosebedo ODM obedo deputy party leader. Nawinjo ka Junet bende wacho gimoro ni gin kaka jo ODM gimiyo mana president jolony mane gin ge ODM mondo mi okonygi mane siasa bedo ni jowa odonjo e chama mar ginene e telo mar piny owacho ok owacho ni wan kaka jo ODM ok wanyal wacho kama ok dhi maber ni nikech koro president okawo jowuotwa moko ariyo ODM as a party ana wuok Nyanza kendo ja ODM maiye mabe ok awuoge kata mana chiegni wan ka jo ODM as a party wamiyo mana jogi wasumogi jo mariek moko mondo dhi okonygi tich kucho to ok owacho ni koro ok wanyalo wacho ni ka president dwa dhi kamoro to ok awinj ka ber to ok anyal wacho nikech obiro pigno ibiro yaw nikech otime go suru mar piny onge kama ne Ruto president ogole pesa fukune kaloso go pi madhi makoro dhi yaw ma en osuru we are paying tax to wachulo tax mondo tax no tino maber koro bedo ni president biro Nyanza biro kia yaw pi biro kia yaw yo mano is his personal duty motimo ok en favor ok wanyalo wacho ni koro ker biro koro en favor nikech ubiro we don't need favor but onyalo decide moko bi yes we have inyalo time nade ko pono decide ni koro kobi donge jibro ywaka to bende mago be kala biro president limo Nyanza has nothing to do with development because development that's why we have one tier of ministers muchung ne department ka department and pays gi en marango iwinjo and pays gi yes. Work from pocket mar Newton work from pocket mar Osiep na Matunga pesa ni ko wuok gima pod wakwanya kasani mana winjo ka kero wacho sani Matunga kata Ruto Berna Saidi samoro berna kata moyingi nikech kana aneno kaka no wuoyo to ken Ruto manye wuoyo chien kucha iwinja koro bedo no biro Nyanza I have no problem but ok wang'iye kaka migawo kaka mar education ni wakwongo steam line wang'i kama kuro tima ng'owa kama kuro chope wachak wang'i ni ministry mar health dinade health di marach romo gi jopiny joika tuo kage dhi hospital onge yath jogi yudo ka samoro dakteche gomo wasket gik moko bed in order okay yes kwaseket gik moko in order kata koro ke wuotho we have no problem nikech president Ruto dwaro kuocha mabe samoro this time akia kaka biro bet to gima ng'eyo ni Ruto to kawuono kata ke wacho gik mang'eny to kancho lil 70% to kawuono ler 45%. That's what I can say. But ok wanyalo wacho ni koro ok wanyal criticize nikech koro yiero mi wato ministers. ODM en party maduong' mogik in this country. Yeah? Koro ok wanyalo wacho ni wamiye ni koro ni wan walaka gi lo kama ni president biro ni koro we can't accept that. Erokamano ni Ruto. Matunga ingi wacho isenyiero ka. No to kidis gik ma Newton wacho gi gin mana gik pinyiero owacho ni Ruto ber ne moyingi samoro but ok wanyal koro education fail health fail ni koro wan wasika ni wan president dhi limo Nyanza koro isetieko iwinjo kisungu ma koro iwacho ni put things in order keto gik moko e order mondo mi oti nyaka iwuogi idhi e gwenge kuma jopiny nitiere owe gimoro ni wadwaro mondo president obed Nairobi ka en obed office ka nikech Newton obed Nairobi ka madho chai Nairobi ka to japiny wuon mowinjo bed ni yudo kony ni kanyo ing'eni orwako agenda mopogore gi gik mane walose nikech kowacho ni msach jopuonj mano nitiere sani jatend migawo mochung' ne wachno kowacho health nitiere jatend migawo moseyiero mochung' ne wachno kendo bende sani ka koro owacho ni mondo mi watim ang'o
mondo wagol sirikal ogol pesa mondo chul jopuonj otim health. Minister mar finance en Mbadi ema president bende dhie Thanksgiving mare mondo mi Mbadi bedo bed gi jingo mar yawo tich mar tiyo tich ne jopiny kaka dwarore mong'eyo ni president oyiere kendo en behind it. To gimoro ma ji othal ga thala an ing'e ni nanyisi ni George an janam somo yamo an yamo ni nasome chon nasesome ni sani Ruto moseloyo to Ruto en wuod Lang'o to joluo nowacho ngero moro ni Kalang'o ok timago ok kune to wan Kalang'o literally emomiyo nawera gi weche mag kuno nikech ombulu nagone Raila koro kata giwinjo ka Newton koro wacho ni ohero Ruto maloya ni Raiche ni ane mahere matimago maloye miyo an natang' chon mar ng'iyo ni oyo nyaka koseyier jatelo ma ochamo muma to jatelo ne mutiyogo mondo mi otimang'o udeliver gimoro masani wawacho ni keni jo Gen Z ni gine jomatindo nodhi ong'anyo notimo kama dong chincha naoro ni clip moro mar Ochuka Private Ochuka 42 years ago igni 42 mokalo kane odi timo ku nochano nang'o ni weche mage mane chande nowacho ni weche corruption ne chande weche mag tije ne chando jo Kenya weche mag taxes ne ni malo mano igni 42 mokalo to Gen Z nyoro kanyo biro ok ni koro ni nyore kanyo gikelo wach taxes mosibe ka chando wa Kenya ka ok ni nyore kanyo gikelo wach tije mochamues ka chando wa Kenya kare jaduong' Raila Amolo Odinga mosegore ne piny ni chiegni higni 50 gi wiye ang'o mosibe ka chande ahinya ok mana gigi koro gigi nyaka watim yatima every step of the way ok wawe to be ok wago korwa ni mano ok wadwar ok be ok ochun no president nyaka wuothi dhi e pinje gi te kendo en manyaka koro wati kode to gima bende ang'e ni idwa penjo kineno kopuk okete mesa kata opuk oidho mesa opuk nitiere ng'amokete ka gidhogino mane gima iwacho kopuko idho mesa to nitiere ng'at moketo puke to aseduoko penjo ne kata kapok ipenjo koro penjo kuya adok daktari adhi penjo duto nikech Newton be nowacho wach moro ni en kong'iyo to limbe mar jatend piny Nyanza ni ok en ni oseyudo Nyanza to gimitemo wacho ni koponi opukni wi mesa to nitiere ng'amoketo pugno nyaka bed ni en ng'among'e kama mesa no nitie nikech ok inyal kawo puk ikete mesa mikia kama mesa nitie diponi Ruto chako yudo Nyanza mano kore gima kila ipenjo wa mane wantiere diponi Ruto ochako yudo Nyanza nikech king'iyo Ruto wacho ni koro sirikando ikore mar manyo ne Raila kom mar bedo jakom mar AUC kendo launch ayanga tich ariyo ma Kancha Mudavadi ma en jotend migepe nyocha ne osechuogo komiti mowacho ni koro waikore kendo sirikal dhi tiyo gomenda ni wuon maneno ni Raila oyudo gini Ruto kaloso kara mano diche manyoro wacho ni Raila e jal ma oromo komni kosego tarubin kuom jotelo madwaro komni mong'iyo moketo gi ratil wacho ni Raila ma ratinde ywayo maber to chieng' mane Raila oromo kod Mudavadi owacho wach moro ni en samoro nyalo wuok e siasa ma pacho ka koro keto maino mar AUC Raila ni mawacho ni nyo somo Ruto joke moko manitiere kod lony kuond manyo neno ka sirikal ok dhi maber mondo odhi okonye diponi Raila ka ok owacho wach moro amora ka ok ogolo dhok ni ating'o lwet Ruto malo temo siemo ne oganda yo ni anto kora wuok kadhi e AUC to koro kama wewe mondo kik udang' ni en ka diponi Ruto yudo Nyanza to lwet ng'amo ka opuk okete mesa ipende kusipenje kichan gi duoko mang'eny adwoko matin ambe munda duoki iwinjo osiepna Raila Amolo Odinga nigi baton mar piny owacho ma Kenya jo UDA without Ruto no kalakgi mamoko wacho ni waketo utegu ma Raila ok nyal donjo State House
awinjo kosiepna Matungo wacho ni kum mar Ochuka gik manoriedo e gik mane Gen Z riedo be mosemiyo Raila osebedo ka chandore koro higni madhi 50. Raila ng'iyo mos sigandwa mar Luo apani ma koro kik lok gi Kisumu. Mano koro wach gi dhowa. Mano koro wach gi dhowa. Ing'e ni wan gi Ruto ka wawe siasa wawuok kamoro achiel. An Ruto ema nokuongo chung' ka wacho ni Raila onego bed president mar piny owacho maka. Mane wa fight. Manyoro na winjo konuo that statement. Ni kapok Musa ng'anene Wycliffe Oparanya obedo deputy party leader. To en ema nokuongo bedo deputy party leader mar ODM. Manyoro winjo kowacho kacha. Kendo nonyisogi ni kik unyisa weche mag ODM. Nikech ang'e weche mag ODM motimo ang'owa moingu. En mane siasa ka samoro forest bungu bedo mopogore. Mana ka ong'er ne wuok e bungu cha to dhi e bungu machielo. To loso osiep gi jo bungu makocha. To ok wiyo wil gi bungu manotimo ang'owa manyoaye onyalo dok. Ma kela wacho ni Ruto himself en ja ODM. Kendo en manochako Orange Democratic Movement kane gin gi Raila Amolo Odinga. Inyalo paro kata mana osiepwa ma bathe kani. Noringo mowegi e ODM ka. Modhi ochako ODM Kenya to wabedo gi ODM machielo. Kwa doke political piwa siasa. Makoro wago mar dho onagi. To Ruto wanyalo wacho go dhok adiwa, dhok achiel. En mana ni gima temo tamora ma ok anyal yie. Ni nyaka wameny piny owacho mare. Ok wadonja. To ka baba nyo wacho ni koro wuok odhi manyo kom mar EU malo kucha. Ok ochako duogo dondre e gik matimore mathindo ma local ma Kenya ka. Tino okawo jawuot Luo motegno ariyo mariek. Iwinja kanyo. Moketo mondo obed e sirikand cha mondo ng'i. To onge MOU mwasendiko mobedo ko piny ni ODM orewore ka ng'owa orewore gi UDA. But Ruto nowacho nyoro ka winje ni ODM no gi UDA ne nyaka koro oti kanyakla. Kata kapo ni onge MOU to nyaka oti ang'owa kanyakla. Ma kela neno gimoro miwacho no puk ose ng'ato keto puk e mesa kacha. To puk ok nyal edho mesa ma kikere kata ok nyal edho. Kela neno gimoro ma samoro Matunga ok nyal neno. Ni kuma wachiko sani wadwa timo development. Ok en yiero ma 2027. Wadwa mondo piny Luo bende yud gi mkek ma jomoko oseyudo yo Mount Kenya kucha. Wadwa ni mondo wa unite jo duo kamoro achiel wati. To kochopo 2017 kama koro wadhi e siasa. 2027 I mean. To wabiro ng'iyo ka nitie ng'a nyalo golo puk e mesa kacha, chak keto piny to kawo puk machielo timo ang'owa keto. Nikech ok wanyal yie. Ing'e ni party mar ODM en party maduong' mosebudho higni mang'eny ma ok en achiel. To katamore ni Ruto ok nyal tiyo gi party mar ODM. Gima temo wacho ni Ruto nyalo mana jiwo Sulu kuwuok e UDA. To bire ODM ka to bedo president candidate mar ODM. Kodhi manyo kom mar tiende mar ariyo kucha. To wamiye support nikech mano koro ja ODM otimo ang'owa ochung' dhi manyo kom. To ok wanyal wacho ni wan koro Ruto nosere kawo Mbadi, okawo Kiang'awa kata Baba dhi manyo kom mar EU. Koro nyaka jo ODM ok nyal bedo gi president candidate nikech omiwa Nyanza. Nyanza ng'awo osebiro Ruto pod onge. Yes. Dr. Mark Matunga. Ok adwar ketho weche mowacho, wacho weche mabeyo kabisa. Kendo kwa dhi mbele an gima ang'eyo. Yes. En ni siasa en ka kawuono nind tung', kinyi nind diere, oruchi chake nind tung'. To kumane ka siasa bende lokore ka dhi mbele. Ma rieko ma ng'ato nyaka bedgo. Nyaka ibed gi rieko moro bila ma Raila nigo. Ni kisesomo piny, mineno ni kae kuma piny dhiye. Ti iloko tanga, kaka janam loko tanga maginene mar yie. Ipuko yamo. Semoko mbeko na yamo. Yes. Kalo matin. Kae de chomo. Inano kor ma Newton ni go ka ni ano kanyal. Kae do happened is it 2-3 weeks ago. No, Ruto must go. Sadi do winjo ko waji den koro hero Ruto matima. Malo do nyoro nyogi wera go. Ruto must go. Miyo siasa wach siasa di dhie mos. Upuki neno ka nitiere wi mesa. Kuongi penji ni to ng'amo kete mesa no, tang'o miyo kete wi mesa kanyo. Kaluwore gi wach ma koro nitiere Nyanza. Ok apar ni Raila owacho ni koro akawo jo Nyanza amiyo Ruto. Kata akawo jo Kenya amiyo Ruto. Poko wacho mano gi dhoge but gik matimore. Donge manyisi ni ok apar ni mane gima wacho kata mano ok e gima osetimo. Nikech Ruto wuon
Ruto wuon nigi teko mar manyo kura e Kenya ka mobed president. Wawinjore kanyo. En gi teko mar manyo kura e Kenya ka mobed president. To e thuolo masani nitiere gimoro ma wang'iyo ma bende bet ka duong'e maloyo wacho ODM. Makoro winjo koro Newton oketo ka gi kokoni. Wang'iyo ni e thuolo masani kata Raila bende nyowache ne kaluwore gi ujusi ma en go to kaluwore kaka piny mar Afrika chal en odwani mondo odhi obed e kom mar Africa Union Commission. Kendo President Ruto e ja Kenya kendi adi achiel mabro gone ombulu. Iwinjo maber. Newton ok bi bede kata an ok bi bede kata in bende ok bi bede kata dhogi tek kamano ok bi bede. Ruto president achiel ema bro dhi gone Raila ombulu. Emomiyo ineno kata mana launch makoro dhi tim on launch mar campaign mar Raila. Midhi tim on Tuesday. Yes. Ibro neno kaka moro bro gwelo Museveni biro kata ginene president ma ja Tanzania cha. Nikech en ombulu migoyo gi president kende. Miyo thuolo masani. Yes. De watemo hore matin. Kata kwa puro wachi Raila. Era tilka. De watemo hore matin. Nikech kura achiel ni kende. Ema nyaka waser. To hapo ber ni president wuon ma en Ruto en mosewacho ni otero Raila kanyo. Koro kata bed ni Ruto wuothe e Nyanza machal nade dwaro kura. Omany kura. Nikech kura to ji bro miye. En gi the capacity mar manyo kura en owuon. Donyicho semanye mobedo president. Newton ne kanyo. Donyicho nitie piny ka. Yok yude maber. Donyicho semanye. Koro en gi the capacity. Na yude yo mok ber ahinya to koro konya wacho. Sani awo chwati lore mos. Newton gi Matunga gimoro nitie kama mwawinjore kwa dhi mbele. Wach mar yudo Nyanza kata yudo Nyanza. Owacho ka ni Matunga ka winjo gimiwacho wacho ni Raila poko kao Nyanza momiyo Ruto bende poko ng'ise ni ma kora mi. Newton bende wacho ni ODM ok nyalo wacho ni koro ne giweyo Ruto kamano. E siasa ka usebede siasa ung'eyo. Samoro nyalo bet ni ung'eyo gik masatimore e siasa ma iye. Gik moko tema timore e siasa indiko. Nawinjo kwacho ni onge MOU kata memorandum of understanding mobede kind ODM gi UDA. Apenji George apenji ungi no indo kapani ngi wacha apenji oganda. Yes. Kadipo ni Raila owanyiso Ruto ni ami Nyanza kata mi ODM en rachmane. Nikech king'iyo malo dong iwinjo ko ogono ka story maber kaka wan wachiegni gi Ruto. To kendo di ber kata mana ndalo mabiro no. Ka wanyalo bedo machiegni. To bende king'iyo maber. Kuom presidents mosetiyo godo gi. Ruto ni emanyo bede machiegni kodwa kaka jo Nyanza. Ma ineno ka kochako tich. Ineno kodhi Nyanza ka gi kacha kendo bende Raila nok pingi. Raila nok pingi Ruto dhi ne Nyanza kata kanyo pok gi chako go mbaka mar AU. Mano dong adieri. Kendo odhi e Nyanza kuonde ma iyudo ka odhi nyaka Mfangano. En president mokwongo mar nyono Mfangano Island. Chakre ni chwe piny. Chakre minu nyuoli ambe chakre minu nyola igni 50 bokalo. To parie nyaka ne piny yudo uru. Miyo biro ne manyo biro Mfangano nitiere achiel ariyo mwaneno makoro piny yaorenwa. Ma wageno ni bro timango. Bro timore. Miyo kata obedo ni okondeki. Adwa golo gini pachi. Kata pacho gada. Kata obedo ni okondeki. We mondo Ruto wuothi. Ruto nigi capacity mar manyo kura Nyanza. Kanyo bende kuma ne oconvince ji kaka an Mark Matunga gini ni wuoyini en kodo maber. Kata bedo ni nyagone Raila kura. Raila kodonjo. Yes. To watia kode. To Raila wuon. Ok go koko bila mina no ogada gode. Bende kade Raila wuoch gini do goche ne ogada do nyise na mera. Tero wach no mos pod wadich gi weche mag matimore. Yes. Iwinjo Matunga wa wuok kodi. Ng'ama jadalawa. Ok watamore Ruto wuotho Nyanza.
en president en gi right 100%. Kendo be ok watamore ni ok onyal yombo 2027. Kan mana kaka amba nyadhi yombo e constituency na ke nyadhi yombo e kaka iminya yombo kata tulu kocha Kasipul. To gima ok wanyal yie en ni ing'eni kwadok e history mar piny Jaramogi Odinga nowacho ni Kenyatta tosha. Ma Kenyatta notiyo nobedo damp somewhere there. Raila nowacho ni Kibaki tosha. Nokwatieko gi adek e sirikand Kibaki kapok oriembo mawa nyaka ministry. Ne wan kodi ka, ne wan kodi jo ODM ka. Ma be Ruto ne wan go seche. Sani ka koro nye wamakore gi wadhi yiero 2017. Yeah? Ben 2007 I mean. Ka Kibaki mano mako lwetwe mo wuoth thurwa kanoromo ema nokwongo mawa the first thing. Mo land gutieno. Ma dhawo bedo Kenya kama lich kabisa. Ok wanyalo wacho kawuono ni mondo siemno kendo ng'ama chielo. Gima ng'e Ruto en ng'ama nigi teko manyalo manyo kura kamoro amora mana kaka iwacho. Kendo en ng'ama nigi convincing power. En mani gima nye wadagi. En ni kanya timore chien kucha. To ka no oseketho cabinet cha, to duogo cabinet manyien, to wachako tich manyien, waonge problem kode. To an gima ok anyal yiego ni wadong' ni wan koro wan waluwo bang' wheelbarrow. Mano ok wadhi timo. Gima wadhi timo en ni machunga ng'eny ma ok nyal ting'o wheelbarrow adiwa achiel. Koro wadwa ni Ruto cha wuok e wheelbarrow kucha, oduoge chungo kuma nyowaeni. Mondo kata in inyalo wuok dalau suba kacha tinyiewo lo tidhigo e dala. Tiyudo ka gweng'no ok ber kodi. Tichaki dok kuma ne tim ang'owa ka dala ni kuma no gine. Wan gima wacho ni Ruto nyalo chung president mayom kendo. Mar kata Raila ok omiyo wago. Yombo maber weri mane gi kwaloni. Yombo maber ma genuine. To mana kobire ODM ka to bedo candidate mar ODM. To kan candidate mar UDA, lega pod anyisi gini. Daka achiel kere wawatiek mara nikech sabe dhi yombowa. Ratil kama koro Ratil ochopo ne kare. Iwinjo wanyisi Mark Matunga, ing'ama riek kendo I really respected you. To bene timo paro piyo mondo ringi dhi kocha, anto pod an koni. Pod an e ODM waka. Kendo an full member mar ODM, kendo na chungi ODM. Ok wanyal nego odwa. Mondo wadonje ot machielo manye ok wafom. Iwinja. To gima pod amedo wacho ni ok an rigid. Ruto en wuod Nandi Lang'o kae. Lang'o gi nitie ki luo history nitie kuma nyawae. To wadhi mana winjore kodgi donje ot achiel ka wadok dalawa machon ma pod en ODM. Mogik gima nyaka ichak iwinji. Ok awacho ni Ruto nomiyowa ministry pod abiro nuo kanyo. Nito koro wate nyaka wadhi adhiya nikech omiwa ji ariyo. Pod wang'eny oko ka. Nitie joma ng'eny kabisa ma pod ok oyudo gik mane jok oyudo ka. To kendo kuonde mane omiwago ok atamora ni giricho kata gibecho. To omiwa kuonde ma samoro nyalo tiekowa kaka oganda luo. Omiwa treasury ma kata siling 10. Omiwa energy manyoro the whole night na onge stima dalana. Manyo omiwa. Wakia gimomiyo no omiwa this ministry mondo samoro kech mar siasa onyalo miyo wa treasury to omiwa ginene ka pesa tamore ka mbadi biro wacho ni yawa gini tek. Pesa onge ka wadogure tax to omakowa moriwowa kama. Koro kata wapupni to ok wanyal yudo. Koro kik wamor ahinya kaka oganda luo nomiwa treasury kata omiwa energy. Okay. Ng'e ane gima nomi ng'ane ja Western wacha. Omiye cooperative. Omiye cooperative. Cooperative dhi nyaka piny matungaro kadak Nairobi kadak dala. Cooperative dhi nyaka piny mayud ng'ama nigi siling 10 inyalo mi 20. Okay. To wan omiwa ministry mar pesa maonge. Pesa ma is not there. Ochako omiwa ministry mar energy. Makata kawuono kaka wuoyo kane ka jogi nenowa. Nitie kuonde ma stima no is not working. King'iyo tudo stima mosebedo Kenya ka. Okay. Pod ok 100%. Alright. To kata percentage no. Lingalinga pod atiyo gimoro ka. King'iyo kaka no med tax mar stima. Iyudo kasa moro ja welding cannot make a profit nikech taxes ni ang'owa ni malo kata omiwa migawo. Kata wan koro wamor ni osemiwa. Matunga uting'o bade kama ng'eny. Iwinjo George. Yes. Adwa wacho gimoro manyalo sound controversial. Tabro wache nikech asewache elsewhere. Kawuono adwa wache TV ka. Ineno ODM man Newton okasre godi. Ma wuod Kasipul. Ma bende romo mnatelo. Tado mondo mi aparne mondo ng'e maber kawuono odichieng' ma kawuono ni. Ni party wa ok en ODM. En mane? Party wa
Mano en malo. Raila Amolo Odinga. Baka Raila kawuono owuok e ODM to wacho ni oganda wadhi e party mar sisi kwa sisi kata wadhi e party mar wao kwa wao. Mane party ma wuod Kasipul ni bro timango bro chungo wan ng'ama wamiyo luor mwalowa en Raila Amolo Odinga makosiemo kata koketo puke wi pesa ok wagol nikech en mong'eyo gimomiyo timango gimomiyo keto pugno kanyo en mong'eyo gimomiyo neno ka itemo wacho ni lwedo mano keto pug mane wacho chane en anyisi maber ni neno ODM mawuonyo okasore goni en gima ka Raila decide kawuono nikech ing'eni ka koro nying party to kare waduto no jokan yes do Raila dog ne secretary general mar kan koro wadog kuno wate Ruto bro chung gi party mar UDA ma ko decide ochung gi party machielo to pano mna wachne to one party ma wuonyo winjo ng'e kata kodhi chung winjo ng'e ni to yamo dhi nade to babo wacho tango wacho ni kata bede ni en AU podo bro wacho ni ginene uwinjo gimaber sani koro wabeduru e UDA ka kuma nyawe uwe kuma winjo timango nikech party and Raila Amolo Odinga ado wache ma onge contradiction kendo biro ong'e ni kodhi Kasipul ma oyudo ka jakom owacho ni sani party en wao kwa wao mane gimotimango gima dhi godo mbele to dongruok nyaka wabedgo to gimoro ma nyaka wagole pachwa onge we kasri mia madaka chiel seconds aje onge gimoro ni omewa kombe moketnwa kaka otego mano wach ma asewinjo kiwacho to oganda wa owinjo gol gine pachgi kombe momewa go gin kombe motegno kendo iwinjo energy ema control economy mar piny the economy mar piny no gima oile en pesa to mage kombe momewa uno yakwara mongi matunga ko kanigi energy mana muwe mowacho ni ekwa chak to korka ogada be nigi energy nyakwara mogi gimo kang'e ni omenda be nitie but energy to gin godo ka kamano erokamano kuom kete ratil obedo mamit nyakwara mogi kendo ibedo gi ng'eyo ni to oringo kodhi kanye opugni ibiro ng'e kendo gima kore idwa som en lwedo mogolo puk piny kikete mesa nyinga en George Bati Lo Mark Matunga Dr. Kachel koda Newton Ogada mobiro ratil makawuono in bende miketo wang'i orom kende thuolo machielo riti masani